mag piny owacho. Naneno kaka nitiere ga condoms kata mana raboo yunga. Akende tinde bende gintiere asebudho kapok alimo chope mago mag piny owacho. Mane momiyo wantiere kaka community advocacy board nini club mondo mi wamed timo mijingo mar nyiso kata serikal ni raboo yungani en gima onego bed ni wabedo kode pile. Iparo ni dire moko machien kanyo ne oyudo ka raboo yungani be koro samoro ok oyudre, samoro yude matin. Emomiyo ne wawuok oko kaka community advocacy board mondo waginene wagol duondwa, mondo wagol kokwa, wang'is serikal ni raboo yungani osekonyowa to pod biro medo konyo ogendni mang'eny. Koro onego bed ni waketo wach mar raboo yungani bedo gima wawache pile ka pile. Wan koro wayalo wach raboo yungani kaka diang' iyal kat ka isimu. Koro wayale pile pile mondo ji otim ang'owa, oti kode pile pile. To kawuono ni wa celebrate International Condoms Day nikech kila piny ka piny nitiere mana gi odiochieng' magi celebrate go gik mathoth. Iyudo ni kata dwe manyien dwe mar adek wabiro bedo gi gimiluongo ni International TB Day. Odiochieng' mawawacho go wach mar tuo mar kahera ni. Koro kata nitiere nyaka tuo odiochieng' ma tarik 1 Disemba mawawacho wach mar ayaki, International AIDS Day. Koro odiochieng' kodiochieng' onego beni yani kawuono en mana chieng' mar paro ne ji ni gini onego beni tiyo kode pile ka pile. Kamano. Aparo ni mano paro makare. Nyakoro mga jonga chiegni kao ote magi kata mana kapok kao ote magi bende wapar ni nitiere kido mopogore opogore mago mag raboo yunga. Nyalo par ni raboo yunga en mana mag chuo kende. Wagi kata mana kaka joma mine bende wantiere gi raboo yunga. Aken mago bende nyalo lose. Raboo yunga nitie mang'eny. Nitiere moko mantie nyaka gi flavors. Nitiere moro makata kiketo umi kama king'weyo, iwinjo mana ka ng'we tam tam. Koro luwore ge bende gofuku ni nekech mawa tiego mwachiwo gi mag serikal gi gin gima kila ng'ato nyalo yudo. Lakini kofuko ni ber tinyalo dhi kata e duka kacha cha tinyiewo raboo yunga kaluwore gi flavor midwaro. In iwuon miwinjo ni mae to flavor madwaro. Inyalo dhi nyiewo. To nitiere raboo yunga tieng' diriyo. Nitiere mar chuo to mar mon. To ahinya ahinya thoth oganda wa ohero ga mana mar chuo ni rwake yot. To gima dwa nyiso oganda wa ni raboo yunga mar joma mine no en raboo yunga maber moloyo raboo yunga tetete. Nekech in kaka ng'ama miyo ok iwach ni gini odhi kanye nikech ipuonji kaka irwake. Kamano isoe wang'ayo madhi dong ing'e kama isoe. Koro samoro wawacho ga ni nyaka puonji bende maber kaka isoe nikech be kok isoe maber to onyalo kelo ni shida matin nikech en gima duong'. Koro in ng'ama dhako, raboo yunga mar joma mine no olose kaluwore gi chwech mari kaka ng'ama dhako. Emomiyo ineno kata ka raboo yunga mar joma chuo bolos kaluwore gi chwech mar joma chuo. Koro anta adwa nyiso oganda wa ni raboo yunga mar joma mon no mane raboo yunga maber moloyo. Nikech in kaka ng'ama dhako onego bed ni ritori, igeng'o tuoche mang'eny, irwako sano titiyo kode sano. To bende kihero tinyalo gole tirwako mana machielo. To onge kama ohinyo dendi nikech en gima elastic. Aparo ni mano nyalo kata konyo jogo eko ma nyiri, jogo eko ma mine nikech nitiere moko kuom chuo ma bende ok ohero tiyo gi raboo yunga. Koro kinde ma bende koro dichwo wacho ni ok odwar raboo yunga kaka miyo isemanori gi mari. Kamano iritori gi mari. Sama okwer ni ok odwar mare cha, in irwako mari no ilingo thi. Koro en opara ni gicha ne onge to kare raboo yunga